Joma mine matimo helini matindo e buore Nairobi koro dwaro mondo mi piny owacho rit ratich jok makedo ne ratich oganda e pacho ka. Minego yango ni joked ne ratich oganda osebed kibwogo ngimagi kinde ka kinde, ka moko kuom joked ne ratich oganda bende ndachgi ok osebedo ka iluwo mayudi. Ka gilose boma ma Nairobi, joma minego wacho ni timbe makamagi thiro dwaro man nono kaka piny owacho osebedo ka tiyo kod mwandu jopiny. Kama civil society wanatakiwa, who are we as women? Who will listen to us? Who is going to listen to those sons of ours? Hao watoto wanatoka kuuliza accountability na kuuliza na kusema mambo yenye wanataka wafanyiwe. But they are being attacked huko kwa streets. Tutalilia nani sisi wa mama? We need to have a listening government that we can sit together and reason. Tuko tayari kusikilizwa na tuko tayari kupeana kesi zetu, tuko tayari kupeana vilio zetu. Ni kwa sababu kina mama tumeteswa, tumetengwa kwa wakati mwingi, na kila wakati tunaona tumekuwa sidelined.